Jaod bura ma Bumula Wamboka Wanami osiemo contractors ma yule tich manomi tenda e chenro mopogore mag dongruok e kachung' burano. Wamboka wacho ni contractors ma kamago ibiro mayo tich kendo imiyo ji mamoko. Koloso e nyasi mar yawo ayanga kar tiegruok tij lwedo ma Cardinal Otunga Technical College yo Lutumba, jaod burano nowacho ni omenda mag CDF osekonyo mokalo e bero gedo mar kar tiegruokno, kojiwo jonyuol mondo orwak nyithindgi kanyono mondo giyud lony mag tije lwedo kaka yo achiel mar duoko chien wach nok mar thuolo tije pacho ka. Hatimaye ziko classes zingine hapo zilikuwa zinaendelea, contractor akazembea, tumemwambia asiporudi site tutafukuza yeye. Biliso tunaweka hapo classes mbili, tukikuja hapa tuko na ETTI, tuko na secondary school hapa. Tunaenda kupatia kila mtoto basari ambaye ako anasoma hapa. Hata kama ni kidogo tutagawana ile iko kuhakikisha kwamba